nyako Ramogi waro ni duond bura mar ODM ne obago romo ma onywando jokanyo kata jokombe duto mawuok e kaontis 47 ma pacho ka mar puodo wach kaka chamano owinjo bed ni chiedho. Achiel kuom weche ma chendo duond bura no gie sani en siasa magidore mar manyo Ogai manyien mar ODM. Poni Raila Odinga oyudo kom mar AUC. Jakoma ODM Joja Ladwa nyolando ni osiro paro mar sidho gavana Masia James Orengo kaka jalno mabiro kawo kar Raila Odinga kaka Ogai mar ODM. Wach makamano kata kamano omed kwed kod jokanyo mamoko. Romo ma kawuono ni ma bende notele kod jakom mar ODM Nairobi Joja Ladwa kanyakla kod nyawadgi ma Kakamega Fernandes Barasa bende ne ong'ado ni tich adek mar jumani kuku mar chamano biro bedo kod twak mar poro wach ewi dongruok mar ODM. Kaka walure kaka wuoyo kawuono kaka mondo mi take party through counties magwa wawinjore ni mondo chairmen mondo doge constituencies oluong constituencies chairs mondo gibed piny mondo ginyisi gi way forward kako nego bene giendesha party to gima duong mondo mi take party in various counties. As the county chairman, we are in charge of the party activities in our 47 counties. So what I want to assure the membership is that we don't have a lacuna. ODM as a party has structures, and once those structures have been strengthened, then we will not have a lacuna even if Baba exits. Kwa hivyo yale alikuwa jana